ni kwan mathoth mar jogo mandikore gin rawere man kalore gi jakom IEBC Erastus Ethekon. Odiochieng' ma okwongo moko kuom rawere ne osechako wuok mandikore kendo jiwo jowetegi. Ojwang' Barcelona nigi ler. Odiochieng' mokwongo maduol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC chako chenro mar ndiko ji kaka jogo ombulu, rowere mathoth ne owuok oko mar ndikore kaka jogo ombulu. E log tich mar IEBC mayudore Anniversary Tower e boma ma Nairobi, ne opong' kod rowere mochopo mar kawo ombulu. Kae warado kod Alan Ademba, ma en rawera manochako chenro mar tuko kadi, chenro mageto rowere kokalo e mbui mondo okaw ombulu. To nyaka sani waseyudo karibu ji 200,000 mosekawo ombulu, to thothgi gin joma tindo, thothgi gin jo rowere kan. To gimotemo timo ni wach ni dweche mokalo kata higa mokalo, ni sometime mokalo gima ne dhi mbele ni joma tindo onge ok dwa kawo ombulu mondo gibed ready for 2027. Lakini gima timore sani ni wan ready kendo wakawo kura. Mano gima watimo e piny te. Koro sani wan Anniversary Towers ka kata dhi Kirinyaga, kiny wan Nakuru, tich adek wan USIU. Kopogore kod log tich mar IEBC, rowere mamoko ne onenore e tesende mamoko, ka ranyisi en National Archives e chuny boma ma Nairobi. Mondo wabed for change, for leadership for 2027, be ready for 2027, wabed gi alwora maber mar leadership ma okay about comrades kaka wan sani. Mane gima duong' momiyo we mobilize people from campuses. Comrade wabiro kodgi pamoja kaka an sani an jatelo mar Joluo St. Paul's University. Koro naneno ni kaka wan machiegni gi Anniversary Tower, akel around 15 people wabwaka ombulu mondo walok leadership marwa. Chenro mar jiwo kepo mar ombulu biro dhi nyime kuom thuolo ma nyaka tarik 28 mar dwe mar Ang'wen, ka rawere igeto mondo oti kod thuolono e medo kwan mar jogo ombulu, to ahinya kaluwore gi bedo ni nonro yango ni gin ema gin kod kwan mamalo e pacho ka. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon bende ojiwo rowere mondo owuog oko kendo ondikre kaka jogo ombulu e chenro ni mageto ji 6.5 milion manyien. I therefore take this opportunity to appeal to every Kenyan who is eligible, especially the youth who make up 75% of our population, to register today and in the next 30 days to ensure that their voices are also recognized. Ojwang' Barcelona, Ramogi